en nyathini. Bolo kede. Kura dhi yalo gi mesa ka mesa ni nono kata ka diu dele maka. Oniya ka kinende nyano, oniya ka skuru na. Ne matini. Aweyo nen mari. Nyae. Aruda. Na dia ada gol kabur dogo lagi ni. Ai. Weng'io tich matimo, ere bugi mokwongo. Nika. Abro tali omera, an ng'eni an e president mar school ka. Nika e wir gi nyathino. Joman City. Ana City kwano bwana. Hello. Yes. Good morning. Good morning, teacher Joshua. Can you speak louder than that? Good morning, teacher Joshua. And how are you? We are fine. Thank you. Itong nga at man nyo na oro oduma to ere. Oh man, wood and bookie. Ike hello band. Near bag. Yes. Yes. Thank you. You're very welcome. Thank you, sir. Koro gisa mawantira ne. Oh, what was some Kiswahili? We want to learn all about Kiswahili. Kiswahili. Not maths. Mathematics. The one kaka kumono dak mabasa. Kiswahili maths no dok kimemeli. Hello, are we all together? Yes. We are together, teacher. Yes. Yes. Koro gisane wadwa somo. Dongwa yere? Are we all together? We are together. Hey, thank you. Good. Mokwango wadwa chako gingio ilongo ni picha. Tunataka kuangalia picha na tunatafakari na tunafahamu picha nasema nini. Picha nasema nini. Ka uneno picha matoke kakaeni. Hawa wanyama wanagada nini? Maji. Yes. Wanagada water. Yes. No. Oh, mana tokoro umenoa. Gimodho pi maji kwa Kiswahili. Ongea kwa kinagobaga ya katika wanyama na wanagada nini? Yes. Hao wanyama wanagada pi. Yeah? Wanagada pi. What is Samson? What is Samson? Yeah. Tuko gine. Tuko serious. One serious. Ngene aja punywa mabasi. Yeah? Yes, please. Wewe lazima uongeleze mimi Kiswahili. Yes. Aya, another person ngine mtu mwingine naweza sema. Yes. Correct. Hiyo ndio sasa Kiswahili. Wanakunywa maji. Wanakunywa maji, Na binadamu wanakunywa nini? Maji. Sasa tunasema maji ni maisha. Maji ni maisha.
Mwalimu, Mm? niko na swali. Maji inapatikana kwa ngeli gani? Maji kutoka tanakali ya sauti na kinagobaga ya maji inatoka kwa gine kwa hii kitabu Mwalimu kanai sisi. Assistant well accepted. Maji inatoka kwa ngeli ya modho. To maana to ijaluo asili. Mwalimu, maji inatoka kwa ngeli ya yaya. Yes, yaya. Maji inatoka kwa ngeli ya mvua kwa mteremko kuleta kwa mto naleta kwa gine kwa nam. Hiyo ndio kinakobanga ya maji. Adonjika. Mwalimu Joshua. Hello. So, irio nade? Msuri. Tini wacho Kiswahili ya jabuni. Abenda chopo ka hivi. To gimoro chanda kodika. Msasi ongea kwa na somo chona kia Kiswahili. Dalo mana somo ne uno pod ne uno school. Watoto wako hapa kwa wengi. Ukiniongolesea mimi kwa Dholuo mtoto nitachanganyikiwa. Pole kwa mano. Kori inang ni winyo ngejata na somo chona Kiswahili chanda. Kare wacho Dholuo to wai pia kiki ida liut Kiswahili masema. Koro kaka in mimoko kama jatere winyo gimepuonjo ge yawo. Dala nane maketo gwin yoru chieme chiemo. Kati ng'isi dhako ni gweno kodonjo to lur ne gine ne seche moko be wachamo lunch. Sama koro bando yudore kama koro gik kado go monego bed ni dhi. Dhako kata in godo e piny kama inu wantiere ni. Piny ni Yesu nong'e gimomiyo nokelo ng'ama dhako. Wan kata mana suso bando ok dwa nyalo. Molo an kaka chief adich gimako ji masama dwa gino. Nyaero yu. Biane oko ka mino. Ito be miyo laga gi luong moko manono. Ing'ini sama nyithindo lingore mo wan dala ka nyaka wagine ne wang'iyo kaka waloso weche mag dala. In koka chiko mo bando sani iroma gi luong kata abet piny ayueyo. Penji ni ya. Kuma nyathi some sari. Japuonj cha tuition no chajo ga pesa di. Apenja ok apenje yo marach nikech nitie gima chicha kanyo. Kwani dongo ka 350? 350? Ing'e ni mon nyaka non dak ing'e ni ondike mu mane dhako biro kwali ma kata intie. To kwani siling 350 kata kichule nini tuition rach? In mokwongo achich gimomiyo apenji mane en gimoro achiel. Ka ncha ori sikuma inyisa ka ne sikuma sano ng'awo onge mar 10. Tami ka siling 40 ni dhi om sukumb 40 tikaw ma 20 lalgo. Ing'ena account mi yawo mikete pesa go kang'eyo. Ichaki nyisa ni kibri sani onge ma siling 2. Ni kibri sani siling 5. Kora golo pesa siling 10 ne dhi om kibri tayo kare tiyo gi siling 4 siling 6 dongo. To kwani an ka save to rach? Mokwongo long bila mine rwako ni dala kae. Paro wiya gi wach long weri koda yer bando. Apenji in be idwa chika? Adwa chiki kwani ka tiki to rach dongin chuora kata. Ok inyal rwako long bila ni tantie kata ng'ama ruoth. Mane riambo iwinjo. Ni ka wakarwa kolong koso nalo ko skirt. Awacho ni mon mayo ji. Mano wach ma wach. Paro ni JJ roma gi lepe dala kae. Ori gaira. Ka chak nyocho ndik dala ka. Wuon chak wacho siling 300. In kibiro tingi sani 600 ni sani chak mama no ber nyo medo nengo. Yero dondo. Mage pesa ming'iewo go longe. Yero dondori. Ni ka wakaro kolong koso nalo ko full dress koso nalo ko skirt. Long time ane rwako lakini ndalo chane pod in mwanda. Sani ndiend ng'ato ok inya buko rwak gima wuono. Kora ndiendi koro we control kata ki control to control maber. Winji. We donda pare. Aol.
Nyathinyo riembi imiya 350 pesa ne pod orem. Pod ichaki baro wiya gi wach long kia. Mar nyathino pod ok ada wuoche pok anono. Mar majan gi ne In fact, in janyuol ma very responsible. Samana jo. Kendo yani wewe ni mzazi ambaye ni kwa line ya kusomesha mtoto. Mimi ya kao tulo mara mnadia penji. Yeah, keep quiet. Tuso nakabedi gile. Hello? Yes. Hello? Yes. Si nyinyi mnyamaza, mimi niko na mzazi. Mwalimu huyo ni nani? Mzazi huyo ni baba yake Teresa. Yeye anasoma hapa. Wewe Wodo jwa. Baba unoka binyira ka. Endo kikivena mo amod na puji. Ha? Janyuol. Ket. Oh, abedi koni. Ket kom kon. An mana gimo sechanda mwalimu. Gino sechanda mang'eny gi Teresa nyara ni riembo pile ni pesa tuition. To kara nyoro nyocha changicha miye pesa. Koro ada nyisa ni fee no en pesa di mondo abed ka ng'e limit mar school fee mar gine ni mar tuition. Emo kela confirm. Ato jo makayuma. Onego beneto to Teresa biro gi shilling 250. To kako kwan pesa masechule. Edwe koro nego beneto chulo to 1,000. Every 2 weeks and 250. Dongo ejo makayuma. Onego beneto ochulo 250. Joma ka joma. 250 mano dwe singa fareyo. Alo fachiel. Ani be no somo chon wud makiki mak na lawyer ahinya. Koro balance mane isebedo ki ichudo kidam. Kidam ko ngona golo pesa di. Dongi ga pane mi nyathi ko mi school fee te dongi indiko mi te receipt indiko. A point of correction. Mind it into tuition fee. Ma wacho no. Koro emo mi awacho ni kamano. Koro gisa ni balance na ni pesa di dong pesa di medaya moro limo Teresa pile ka pile. Oh, sani nikecho ose tiyo ko to mama 3 months. Dwe chadek. Kapoko mana carry forward nyaka moro ma. Yan gigo moro be chien. Kanyethino no. Chien guto na chulo fee na chulo matieko. Pesa tuso na chulo chien matieko. Japuonj. Dire korona mama koro no gogoli na kur. Dongo ni dongi fee naka. Na dongi pesa di. Di dongi ngi na ngesa ni man gimo kele ka kene ya dala we mana jam ni kende gi. Monde giredi ni dongi selling aboro gabi. Selling adi? Aboro gabi. Mana madiwe jago sama diwe ni. La last time. Teresa nyami pesa di nyoro manyikelo. Same Prabich. Prabich. To bija puonjo nyisi no balance ma pesa di. Noko nyisi. Kora dana miya gigo details go te adego molo ni kawuono nyathi biro diom pesa. Kawuono nyathi biro ne diom pesa. Koro gigine watie kwani. Ide ingi balance mar 530. Mana majombe di? Mana jombe ariyo. Jombe ariyo wacho ni 530 akanye. Imedo bill. That in selling praboro manidongo to ne mi 50 manyoro. Oh. Kora dongi 530. Ok mana biro kono fa molo rieme ne kichakre kawuono kichakre rieme nyathi winjo. Nyathi ni ng'eny nyithindo gi ma joma galo to kimiyo pesa moro lwar no yo obiro gilo teno an wono ko binyisa kaka janyuol. Koro ndiko no tas no diene gine idiene bat bag gi chien kocha cha kone ma kichopo me janyuol ni ong'ene ma fi modong godo. Sawa. Ichule. Sano ka chula biro confirm. Sano ka biro chudo. Ajiro penjo. Man ida fiage to ko syllabus. Ok syllabus dong nye ber. Dong kini chake riembe kendo. Dong kini chake riembe kendo. Siwe kaka janyo. Onge wa dong ko wanere ba. Onge wa. Class. Yes. We really active. Yes. We are concentrating gigi mane wade ko mbele donge. No. Why?
Those were you are talking about fee arrears. And why were you concentrating in our business with the apparent? No, that's a bad manners. Can you repeat that? Weak manners. Can you repeat that correctly? That is a bad manners. Go. What okay Kiswahili? Kiswahili mwada okay. And mar fifi areas. Wawajeni kauli ya sule. Hivi jamani? Yes. Atako give Maxwell. Maxwell. Yes. Mama Maxwell. Yes, can I stand up? No, you are not allowed. Auja kubaliwa. Mzazi wako anajua wewe nasoma hapa tu. Anajua. Go. Umweleze yeye ako na pesa. Pesa ya tuition. Tingisi ni mwalimu wa kutoka Mombasa. Ongea mbele lungana Yesu. En malokik okelika. Sawa. Mwalimu bye. Finished. Tiresi mambo yako tumemaliza. Msasi amesema taleta. Edwin ngani? Yes, mwalimu. Yes. Janyuli nimejua wewe na soma hapa. Yeah, amejua. Dinyis to Janyuli. Nito kotoko okongeo ni odwa nibe. Go. Mwalimu, what why? Why? But why you can go and ask your parent? Yes. Vincent Otieno. Yes, In fact, Janyuol Lito very serious with you. And but I need to talking serious. Serious. Goro sane adani mondo utimnu nade u break udhi utug maten gas to do. The rest of you to problem mara. Can you clap for the teacher? Go. Yo nyuol moko to rieta. Go ede ni achu school fee to da ko musigo ko biro galio eto kate kauna prebini mwalimu ipande Mombasa na bi maonge fe dukaka kwani majana nika pesa dukaka dongi nyisaga ni onge masinga beach tinde tami ka selling prare kidi tingi yo mara beach kiny majano rum en majan ma 20 ne en wa madho kod chai wajade omera diro kiny mana gibuke dhi kanye yero ga don rima kata nyathi odonje dala to yere bang ne mabuku chwa okipenje kwan nan kod ase wiyo kod nyaka no chwa dogo gwandi nade ang'o motimore dongo riemba oriembi in mitoka idwaro pesa japuno ngiswa ni wan gigo pesa manchuko ga mali kur gwen kanji itero ga kanye pesa dima japuin dwaro japuin dwa pesa di mawuo kodi kokirendo ni dongo kongisa apenji imbi donjo coach meru samoro kwani pesa manya chulo japuin te kurimbine pesa di okongisa andongisa mana ni adhi aom pesa iwinja maber okabirado kodi in mokwongo inyathi madhi skul ang'o moni wacho gi japuonj ni weya baba bi gi baba maber na biro skul koso kabi dong ni biro koro long ni nodhi go sikul long to we sami discuss gi nyathi mbaka mag skul we discuss long na ine minyiona nyaka long mi biro go abiro ng'e ni dala ni ine mikendo kusane makendo mano wach madwana ikenda to dala en mara anyalo control dala ni kaka an chief
Iwinja? Apenji. Binge ni an chunya nyalo lewa to ka ng'adhi mako ng'ato ka mako ng'ama miyo te kaka ken. Koro shida ni kani? Mama be uloso gimoro kadeny. Pen baba upoko miya kata. Poko ng'e kaka idhi chuli pesa iti ywago kich. Ok idhi regi bando ke. Odire miya pesa odire. Japuonju no nyalo. Yeah, what discuss wach bando kuso wach nyathi mar school. Ha? Simple. Ha? What discuss wach bando kuso wach. Ema wacho ni pesa machaka golo onge nyaka dhi anon gi ne sikul. Dhako ng'ama jakuo moka chaka mi pesa na. Jakuo ni gola dala wakore ne. Chaka mi pesa na. Ha? Kachaka mi pesa. Parani language mitiyo go no. Chief. To maki jakuo ni ok duok na pesa ka mi ng'ade wi majan. Kata mi ng'ade wi alose kuma dak iduok na. Eka kiwuoyo. Kata ringo ka kori ni bech ringo idho. An kadhi tedo bei machien. In bech ringo ni ana idho mana gi 50 pay. Oidi. Umena ne. Ni kai wuogi baba. An baba wuogi joga kendo roma. Wadi sikul gi mama uni mondo dhi nona ne duk japuonja wang'en to pesa manyicha golo bonde kare. Mane wach matera sikul. Ko kanyalo golo pesa machielo. Won nani kikitem. Ntie kaka no wuogi japuonj mar ang'e maber kaka dhi loso kode. Pesa manye miya to nacho. Dong nachulo baba. Mano to maru nyochulo. Batana di japuonj Joshua ng'ama jaratiro ng'ama no war tich abich. Ka piny otimo luoy. Opok no riambo. Adi Joshua mondo adhi ang'e nyathi ok nyapang na yu. Nyathi pange yo chalo tinga mar pengle. Yara tede. Kwani kata kidhi kure di tu wadhi mana kudu. Wadhi mana kudu. Ba achaka doke school tadenyo be. Denji to welando na nyithindo wan mwanwa somo ibiro dala lunch kata gimiyudo gichaki dogi nono kama tumbo riwore ga dundo tako gi ne riwore gi yulo kata ke. To kichungwa di ka japuonj no. Wano chun. Joshua ng'ama no war mo tel taluir japuonj no. Sawa. Gole long ni oko. Longo kabigolo nikech kama kaka nikenda. Wala ge pacha nani. Awacho ni dala naka kuru. Dala naka. Acha kabigolo. Winjo me ya thuolo mar wuo dala naka kuru akende weke bila mine ndirwako. Man sikat. Luna yo. Ya madhi chai mondo. Luna yo mera dong iwinjo dholuo. Denyo, adenyo. Iwinjo. Kambasi. Apenji pesa magolo ga be ichulo ga te adie. Kia kaka. Ikia in ng'ama some kia ni japuonjwa pesa di. Ikia ni balance mudong en adi. Anori embari embato okuli kaka. Koro iwacho ni dai. Idwa dhi dile gimoro. Ere kaka wang' na dhi kenda. Dong idia kendi. Kata bigi mama be. Kare bigi mama. Ali mungra meru no. Mungo pio pe. Ma. Uga ne oko wa bigi baba. Nitie gimo temo pando mi odwa dodong chien. Awinjo ka tuo serious. Nyaero. Abiro. Biane mino da ingeni kaneni kama taparo na chu. Samani donda sani ki idwanga. Idwa denda. Okadwa de. Dire mani kenda ni wuoyo koda. Sani sekenda ndo kanya de. Maxwell. Ero cha ntiere kabat kanya biro. Sawa. Baba uni saga. Kati ayudo ni ng'ado ga pesa na mama kati wuoyo no. Wang' na go wigo kwacho milware konge. Wach mawacho ni maler. In dak na kodi. Nonego ben no sekethore. Kwani ochun. Iwinjo. Ochuno nyaka dak kodi. Nyathi ok nyal panga na yo. Rok manyaka nende ang'o. Tang'ama chief mamako ji mayudo pesa mama rupurupu kenda 27,000 e dwe. Idonda gi wach longa to longa be mani kenda ne. Japuonj. Tang'o. Hello children. Mangawa. Apenji mbai mapuonjo nwa nyithindo. Ana kiao kipenje. Madwa maloko tako gi komni. Hoyawre Mr. Joshua. Sorry janyuol. In fact ingene gik mitimo go nyalo cost. Ani nya winjo ni a Mombasa be gimokela ka adwa winje Kiswahili Mombasa matin amed gi meka moko abia lawo godo mabuse. Mami no da monde soreni. Kile umefanya naweza patia wewe sida mingi kiaje? Umepiga pesa moyo yangu napiga bluetooth. Iwinjo japuonj. Tu bluetooth nu mari maloke sonda. Omiyo mesni tema ne ka oyiena duongo. Kaka nini no yedwa na sok wangi kichieu. Okay.
idwa na sok wanyo kipenye mesa ni kaduong en mesa usingisi gwina ne janyuol bede mus dhako chik joma kudwe wawach weche gitije ga mone gatime janyuol gimokelie miwachi usingisi ano kan janyuol iluonga ni chief chief no riwo te chief usingisi imesinda hata mwende simu nyathina ipange yunango nyathina ipange yunango en sama tino riembe loko na nyathi gach mola. Sasa wewe unataka mwalimu akule nini? Nyathina ni pesa tuition ni chajo ga pesa di. Kata Kiswahili wachoni to mkono mtupu wala ilambui. Lwelo man no tok da kinan. Ingeni japuonj chieng mani biro school kane manago ni piero kumba piny makoni japuonj Joshua to puonjo kara. Kana oseriembi loka dongo kuongo riembi onjeko. Koro dala na kasana lokore school mar ema penji san ke tuition to indie tuition dio lakini dong ipuonje kor gwenka. Yes. Ngama norwaki kor gwenka okan na nyono piny nikech kidhi kabonyo kanyagwal dongo lawi jonyolo lawi manago pan. Ana ol gi chung nikech komanya bede beonge. Wachna ni tuition en pesa di. Bit your thighs for your partner. Bit your thighs. Yes. Japuonj ila buk nying nyathina chakar ngane mondo ang'en nyathina no pesa di michulo ga tuition ka nyathi ni chalo wach nying nyathini chako nyathine mane nyuola kia ato kare utu japuonj wan joma chuo kanyangi kata chieng mono nyuola nyathi mone Edwin Edwin Omondi en gi are as mangen karen momiyo japuonj deroma aderoma ne ke okudwa koro gop nyathina madheri owacho ni ng'isa ni tuition ni chajo ga pesa di weekly mane gima chanda gi mama ne momiyo kelo mama ni ka koro adwa chako gi breakdown to mokwongo last month ya wangi wang japunya ningi wangi ka gima na puonjo area do mani dongo to na to message yes no matter ni dongo selling why not selling 100 to weekly chajo pesa di japuonj ni wach na wach month pinyo mapinjo kidoka weekly you are supposed to pay to 250 250 ama 350 walo gipata in 150 ema ne wa recommend kodo bioji ngene in fact kata tuition apenji Joshua wach mi wacho ni paro kusomane pesa ni chulo Joshua na biku wade ang'o mikidho ng'amuseriembika mama ni amiyo ga siling 350 Joshua mane gima neno kadwa ketho buthe ka adwa ng'e ni pesa modongo nitie gima mochako chajo kusomane pesa mitiyogo kama ne kakuunganisha gi Joshua yekuru kode sawa koro dongo ing'eyo maber ni to koro temo gola momo basi ang'eyo ya be korono lawi mowe mana kidonjo Nairobi ito nimi ya pesa di kabiro chulo tuition kai nimi ya pesa di nyathini walo tikuru nyathini ne nipuonjo kani otudore gi mama ni maya pesa kechamiyo gi 350 manya ang'ena onge gopi japuonj mano kuri rongo ne criminology dhako ni ohero tela sai wake wacho te iluongo ni iwinjo mano iluongo ni uhalifu bila mbele wala nyuma mano uhalifu ntiende ni kuo kusomeche uhalifu iluongo ni kuo maonge ng'enge gibagi Kose japuonj nyimbe ine tudruogni maleti wuonda ni miya ni ato an matiyo gi lucha ta chamo to mama to okatiyo ne ato ka jatiyo nyocha chieng' tich abich ng'ato juko minora ni ka chiemo e hotel iwinjo kora pendo dhako madaga makata pesa mar rieruok pok amiyo hotel to omiang'o kenda winjo no ng'olne mana chapata boro goganda mar 50 gi manyisi mon riambo ando ng'eng'ene jaja ona to sani o expect manyisa ni en pregnant Nancy
makoro gi sani ing'eni pesa mar to kian midhi gi clinic to tinde onge aka sirikal nokawo te nokata ni chul pesa mar clinic to kamiye pesa kobiro to bag du mananas to bag du ponge to bag ni godo wai iwinjo Joshua nyathino koro ok chak duog som ka kech gimaya nyathina dwa no dhi some jela kama onge ng'ama biro maya ma pesa ura usene kata se mtoto elimu ni muhimu kare watudre kodi kora aor pesa namba ni molo na miyo dhako ni biro chak duog maya mano to kendo yo mayot ora to kimiya pesa mane ne chieng' cha ne wacho ni biro miya kaka na kedo ni mondo mini donje sikul kichak puonjo gweng'a ka yen lokisonda kako kitang to transfer dhi yudi to kun koduoki ka nyagwal ting'e ang'e wan sani tungoti wan jo nat wariwore kamoro achiel sani ma kibuoga koro abiro oro mama no chieng' moro gi pesa to kobiro ka kokelo pesa moriwore kech ang'eni kaka wich kuto make no dhi kelo pesa nochulo 100 magowi modong' kech ong'eni kadhi kucho koko chulo to adhi muode rumo kokelo kata kokelo 500 moriwore mak pesa ni goti na bia om pesa wacha mpigano werigi do iluongo ni tapenji domestic violence ok ber Kiswahili miwachogi be gin adier ni gidonje wi maber Mombasa koso magi kawo osego kor gari iwinjo ka ng'ato wache bati gitika awadhi to gima fwenyo dawe biro ka dhako ne tie ka in fact no tie ka ni dong gi 3 days to you know koro mato lokesonda puonje nyithindo nyathi mok dwa winjo waja puonj go ahead ming'iel rigelo go ahead ming'iel rigelo agonyi man iluongo ni violent winjo ming'eny budi joka masira to jo moko to monitor oinge wach mar pesa ma dine chwe adako dikora agero goro ni aluf galu ni de ada aja ni to order no beda a created gimiluongo ni to confusion of paying in fact I'm totally confused.